kod Roselyn Obala ni paro mar chik mar medo pesa madhi e counties cha en wach ne ochopoge kanye. Okay, apani mar county government additional revenue bill apani 2023 ema owuoye ka. Machielo Fred owacho gima kare kabisa, waonge kod od bura. Azimio ok nyalo wacho ni gin minority ni gionge kod namba, to sama bills moko mochuno ni e bunge to wach mar quorum korka korgi bedo maonge. Ma gidhi nyiso jopiny nade ponono ni weche moko mulo japiny omule bunge mar piny Kenya. To nadko en interest mag jo siasa go, mane momiyo both political divide nyo yiere ni gini gidhi puodhe maonge kata ningo wang'. Victor, ndugu no iluongo ni ya? Iluongo ni Benson Ocharo. Poch gi pak Benson. Utieko wach. Roselyn, wadhi Roselyn achiel kachiel. Roselyn, ado mi microphone, idhi nyime, jopiny wuoyo. Roselyn okungo iwinjo ka jopiny wuoyo. Ono okungo ka rate sajini mane bathe kanyo tango. Tani mane rate sajini to. Rate sajini ne chalo nade. Awinjo maler. Ero kamano. Nitie ng'ato penjo ka wach mar County Government Additional Revenue Bill 2023 kachiel kod wacho ni minority bunge okonego bene yuago dhogi tieko ni sama pressing bills nitiere bunge to quorum H, especially from the minority side. Ang'eni sebedo kidu bunge ahinya gi joto bende. Yes. Wach mar conditional additional conditional grant ma aparo ni en chik ma pod okwame bunge nikech kane wajumbe dhi e long recess to ne nitiere mediation committee manolos gi speakers mag ute ariyogo mondo mi giwinjre e wach mar kadho chikno. Mar ariyo be nitiere bill ma be ochung' e bunge kanyo miluongo ni equalization fund bill. Mamano be pogo omenda kuom iluongo ni counties kata constituencies ma pod nitiere gi nyao kabisa, ma pod development ni chien kabisa. Koro magi chik ariyogi pod nitiere bunge maparo ni be sani koro ka gibiro mago gik ma gibro keto negi teko mondo ginene ka bunge bro winjore mondo giyud pesa ma ginyalo miyo jopiny. Aparo ni kimedo gi mano, aparo ni gima be jopiny onego ng'i ni chik madhi biro ma Division of Revenue Bill en chik madhi pogo mana pesa omenda mochoki gi sirikal maduong', counties to gi sirikal maduong'. Mar ariyo mar additional conditional allocation no king'iyo nitiere omenda ma sirikal chiwo. To nitiere moro mabe donors chiwo. Koro mae pesa mabiro ga kotwe e project monego tim. Koro yudo ka sama chik ni ok owuok to yudo ka koro projects gi ok nyal timore nikech koro pesa ni onge. Koro aparo ni mano gima wajumbe nyaka ng'i. Ka dok e wach mar joma wacho ni jo minority ok ti. Aparo ni generally king'iyo od bura kata kaka nches gisebet ka gitayo business magi. Gisebedo ka ok gibede od bura. Kendo samoro ok gibede, samonego beni gin crucial, monego beni gibete ot magi amua. Ing'eni wacho ga ni chik chakre third reading. Third reading kanyo ka wajumbe onge, to onge giminyalo loko. Koro kanye onego beni wajumbe ng'iyo kata mar minority go kabiro to wacho ni kae nyaka watim kama mondo wane kaka wakonyo jowa. To sami dhi timo no be nyaka lobi nikech wacho ni kamoro amora kata in ng'a sami manyo mbulo, imanyo kuom joma dhi miyo mbulo gi nyoma ok dhi miyo mbulo. Omiyo kata gi chik nyaka iwuo gi jou to kata jok mok jou mondo inyisgi gimomiyo idwa timo ang'owa ikelo chikno. Koro mano taparo ni en gimo onego wanyis wabunge obed ni gin jo sirikal kata gin jo opposition ni ka gidok to nyaka gibed ni gikawo weche mag jopiny ma serious kendo gibiro magimi quorum bede e od bura, especially a third reading kata sami kelo gik maging'e ni dhi mako japiny direct. Sani awacho mana wach ma national CDF, national government CDF. Ibro yudo ka chieng' ma wach ni bire od bura wabunge te bro bedo. To chieng' ma koro wadoke wach mar omenda kata wach mar taxes mag jopiny. Tiyudo ka jiunge. Koro ipenjri ni to jo od bura gi wabunge wagi gitiyo ne jopiny koso gitiyo ne gin giwegi.